TSC en duol mandiko jopuonj kendo samoro ng'ato nyalo paro ni ginyalo bedo duondu ahinya te twak ma ng'iyo welfare kata ber ne jopuonj. Gin giwacho ang'e i wachni? Apani Teacher Service Commission ne en a government agency. To kendo kanyende mantiere pek kendo ywaruok maduong' mwasebedogo kod Teacher Service Commission. Kata kane wan kocha SHA Minet MKL ne wawacho negi ni ng'amonego be ni bear the brunt of blame, ng'amonego kaw pek mar ng'ur ma wan go en Teacher Service Commission. Onego be ni gin ema gin gatekeepers. Onego be gin ema ging'e ni contract mwachiwo ni, details ma contract ni bodhi konyo japuonj. Gimbe ma gin gi capacity mar ng'eyo ni maendi en jok manigi technical capacity kendo gi financial prudence manyalo manage affairs mag jopuonj. Kaluwore gi chik mar Employment Act wacho ni an employer ema nyalo procure medical service ne employees. Onyalo miye pesa ching kata onyalo miye pesa mar insurance. Koro en ni gima nie docket margi moko nego be ni gi transfer ne ng'ato. Koro kama wasebedo kwawuoyeni bende ne ndalo 3 mokalo ne wan kod Teacher Service Commission mwawuoyo kodgi to karuto no contract ma ungo gi jogi en mane. Miyudo ka SHA samoro terminate contract ma gin go gi hospital machielo to jopuonj to konyisi ere kaka matimore. Koro member nwawinjore kodgi ni going forward onego be ni gimbe gin gi rapid communication mondo jopuonj kik bed ni rito ni nyaka gi hospital osegole roll nikech pod bedo investigated to japuonj onge go hospital madhi. Kaluwore gi thurwa kocha kaka county ma Migori kata county ma Homa Bay iyudo ka hospitande ma ji puonj nyalo dhi tin. Koro iyudo ka jok mantie Kisii gi jok man Kisumu to nigi options mag dhi kata Nairobi ka. To madala kocha to jo Homa Bay gi jo Migori to podi gi midhiero mar lao hospital mana Kisumu kata Kisii. Tiyudo kidhi kucho to hospitende go endo bende gimbe gin capacity mari. Pod jopuonj nyaka rita sama ipotimnegi pre-authorization. Koro magi endi en midhiero mwantiere go kwa yudo. Koro Teacher Service Commission temo nego be ni kao the greater blame. Gino monego be giyud seyo maduong' maloyo kata mana SHA. Nikech gine ma giterowa SHA. Ka giseterowa SHA onego be ni gikaw responsibility.